kar chung' od burano ma Kisumu Central. Entiere gi pek mane? Mana kiduoko mano mapiyo ka waduogo to wadhi nyime kod kaunti ma Kisumu kanyo. Pek mantiere en ni jo jokano nikech siasa mar clan be nitie kik wawuondre. Entiere kombe duto koso mana kom achiel mar gavana gi seneta? Kom en, sana, en kata e kom gavana kata kom gavana entiere. Inyalo paro ni ka nyicha idhi tim walo jogo madhi chung' kaka gavana. Chon ne grub Ranguma, grub Ken Obura, grub Outa gi Kalausi noriwore kanyakla mowacho ni gin gidhi chungo Ken Obura. Ma Kano 1. Mano Kano 1. Koro sani bang'e giduogo gigolo Jackton Ranguma. Ken Obura be ne, nyinge ne nitie ballot mana kata kogolo to golo agola bang'e, but nooro nyinge kaka independent. Initially kotim walo ji mapani nogolo mondo gitem choko kura mar Kano clan. Tiyudo ni mae ok dhi tiyo nikech ndiyo jo Kano clan ni chiegni nus mar Kisumu Central. Jo Kano clan is the whole of Nyando and almost half of Muhoroni. Nikech Muhoroni to Manywando oting'o nyaka jo Nyakach, settlement scheme oting'o joma opogore opogore. Koro iyudo ni ndiyo ging'eny, but because of pek mar party. Kamano. Kata Thura SM oseyo ni ODM ok nigi nguvu ahinya. Party no pod nigi duol. Pod en gi duol e county. Pod en gi duol e county. Emomiyo ineno kata ka Nyong'o a Seme, ma kuche be ok ng'eny ahinya, to pod ji wacho ni awa. Ngire ni beto temo, to kendo ja party, To Mangoga. Ka waduogo, duoknwa penjo ni. Mano gavana masani, Ngire Peter Anyang' Nyong'o. Noyudo kom ni